Kawasure ne ywaruok medo gidore e kind kambi kunyo mula mar Shanta Gold Company kod jodak e gwenge mag Ramula kod Munungo mayudore e counties ma Siaya kod Vihiga ewi thuolo mar chako kunyo mula ayanga e gwengego. Jodak mar Ramula kod Munungo kokalo kuom okil margi Willis Otieno dwaro mondo ogo kambino marufuku mar kunyo mula kanyo ka ging'ur ni kambino noyudo bok mag kunyo mula e yor mibadhi. Otieno Daniel Giler mathoth. Kolose pap mamuodi mayudore Ramula e kinde romo mar jodak mar Ramula to kod Munungo, okil Willis Otieno wacho ni gibiro chwalo bura e doho mondo mi omak kambino bok mag kunyo mula e alworano, kolaro ni kambino notiyo gi jodak ma onge ng'eyo mar chik e yudo bok machiwo thuolo mar kunyo mula kanyo. To ng'ato ok nyal biro abira e loma mari to chako timo prospecting. Consent magiwacho ni ji nomiyogi consent gi, ne gibiro ba giwuondo jopiny moko, jodongo ma ok osomo, ok olony ahinya e weche mag buk. Owuondi gi ni timonegi Nua Jamii, moko wuondi timonegi Shifsha ni mondo giket mana nying-gi. Piny ni giyie, giket kokgi. Omedo ni moko kuom obok ma kambino nigo noyudo e yor mibadhi koko ni osechwalo obok mag ng'ur ne riwruoge piny owacho kaachiel kod jokan mwandu mawuok e piny maoko, koluwo ni kaka ging'eyo thoth jodak mar Ramula to kod Munungo pok ochiwo thuolo mar kunyo mula e lopgi. Open pit mining en ni gidwa ni mondo gidar ji te area ni kapono yienegi. To pok giwinjre gi jogi e yo moro amora. To jogi be pok oyie ni gidwa ni mondo ogolgi ka. Gisani kwan wauromo kawuono nikech magi koro isechiwora ni adhi chung' negi e kedo kendo neno ni ratiro mar jogem gi jo Vihiga midwa time mining ni giyudo ratiro margi. Okil Otieno omako chung' ni ok gibiyie mondo mi kambi mar Shanta odhi ataro mar chik, ka bende ochiwo siem mager ne okwach kich mayala mawachore ni kambino tiyogo e dhiro jodakgo mondo mi ochiw lopgi. Machielo madwa wacho ni jo Shanta osebedo ka tiyo gi apisa mag polise moko mantiere yala, ka gitiyo godo mondo gisand godo jogweng'ni. Jodongo igonegi simbe gotieno ni samon ni kinyi mondo ibiri yala, ji ok nind nikech giwacho ni gidagi wach mar gini. To kendo ng'ato dhi yala kanyo, gidhi kata ndalo adek, ndalo 4 ni gidhi yala to be gimipenjo gi onge. Nwasendiko barua ne jo IPOA, nwasendiko barua ne Internal Affairs kwa nyiso gin mayo madagi. Jodago kotelni gi William Onyango to kod Philistus Obura bende omako chung' no gibiyie mondo mi okuny mula e alworano nyaka chop kinde ma ibiro luwe chenro mowinjore mar chik. Adwa wacho ni wawacho ni Shanta Gold ni ok wabiyie operation mare moro amora e iye ka kaka weg low, nikech consent magitero ni sirikal ok noyudi e yo mopwodhi. Mokwongo ni ok gibiro irwa. Mar ariyo, jok miwacho ne choko consent gi gin dhano 27 magiwacho ni gikete ground. Jogi wakia kata ng'ata achiel. Shanta Gold hatumtambui ni nani. Sisi kama wamama tumesema Shanta must go. Kambi kunyo mula mar Shanta osebedo kalombo jodakgo mondo mi oyud lesen mar kunyo mula e lono, okang' ma jodakgo ok dwar. Otieno Daniel Uma, Ramogi TV. Kambi mochung'ne gero meli e pachoka Kenya Shipyard Limited otieko ondho yedhi 6 mag lupo kod maketo arita e nam lolwe, yedhi ma olosne kaunti ma Siaya. Yedhigo ma ichano chwal e dho wedhe mopogore opogore e kaunti ma Siaya biro konyo ji weche mag arita ne jolupo ma osebedo ka kalo e chidh nade kod sand kowuok kuom apisas mag piny Uganda. Yedhigo ma bende olos gi lony marito alwora apaka ok nyal bago kendo gin kod nyalo mar rito ngima ji ma oyedhogi. Kowuok e